Mohewo e kar chung'ol bura mar Rarieda noyudo thieth maonge chudo manobagi kod migawo mar thieth komakore kod josilwedo mamoko ka thor maduong' mar chenrono ne geto kedo gi landruok mar kute manyien mag ayaki mathoro landore ahinya to dhi wedhe ma pacho ka. E sa chenrono jopiny noyudo thuolo mar pimo chal margi mar kute mag ayaki, goyo picha ne tuo mar kansa e kind tuoche mamoko. Thuolono bende noti godo mar lero dho wath ma Kamariga, pidho yien kod puonjo jopiny yore mag ritruok makare. Moko kuom jopiny manoyudo thieth kod tiegruok mopogore onyiso mor margi kaluwore kod chenro ma giywago nengo mar thieth moidho ahinya to ne jogo mapok ondikore go okumba mar SHA. Kendo ne giyudo thuolo mar pimo chalgi mar kute mag ayaki, mar kansa, kaachiel gi tuoche mamoko. Kendo odiechieng' mar ariyo, ji noyudo thieth mane gipani ok bobedo nono. Amor mokalo kaka ng'at achiel kuomgi mane oyudo thieth makamano. Koro ka thieth manono ni nobiro, msigo mar chulo pes thieth cha koro onge. Koro pesa ma giyudo matin cha ginyalo tiyogo e yore mag chiemo kaachiel gi yore mag chulo ne nyithigi school fee. Gima gitimonwa Kamariga ka wamorgo moloyo. Nyoro nyo gitimonwa gik madongo ahinya, achiel kuomgi en drama. Drama ni nyo puonjowa weche madongo ahinya, achiel kuom gik ma nyipuonjowa nyo gin weche mag okimi, HIV and AIDS. Ma bende osechandowa ahinya thurwa ka. We have experienced a very good turnout, and it's impressive that the community has owned up to this initiative. Mondo jodala oyud thieth mopogore kaka HTA services, cancer screening, thieth mar wang', nyaka donation mag wheelchairs ne jomong'ol. Siaya County and one of the counties in Nyanza province there is high prevalence of HIV and AIDS. To king'iye statistically, you don't hear the prevalence of HIV and AIDS along the beach kuma mostly fishing is taking place. Manyalo romo ji 1,000 owito ngimagi e masira mar sienyruok mar lowo manotimore e alwora mar